Machiegni kendo nyaka Ramogi achich moro ochwal e doho ma Kakamega kitude kod nek mar japuonjre Grace Nafula mane en japuonjre e gwenge ma Lutaso e kar chung' od bura ma Navakholo. Achijno moya kaka John Simiyu ma jahigni 22 odonjne kod ketho mar nego Grace ma jahigni 16. Wira ni Grace notamore golo ich ma bende nochiw gi John. Keth ma kama notimre tarik 13 dwe mar adek higani. Jokedo ne ratich oganda nochopo e doho mar neno ni ratiro oyudore. Kotelnegi kod Phyllis Limuda kod Sharon Zimange mar riwruok mar Femicide Kenya, ne ginyiso luoro ni timbe ma kamago nyalo medo timore ponono ni nek ok, nek kata ok okaw okang' mar chik ne achich ma kamano. Burano ibiro winji tarik 1 dwe mar 7. Thing wasikuwe na wana postpone hivyo, because I know it has taken a long time. I think it should be 2015 to date. Naambia court, serikali ichukue mkondo yake, huyo John Simiyu Wanjala achukuliwe hatua. Tungeomba mahakama iweze kuharakisha kesi ya Grace, uchunguzi ufanyike kwa haraka ili Grace apate haki yake.